Achiel kuom singo manochiwo ne jopiny en ni nobiro chiwo, sirikande ne biro chiwo pi maler. Kendo ka nodonjo e ofis, ne watimo nonro mondo wang'e ni to ere pek ma jo Homa Bay nigo e weche mag pi. Ne wayudo ni mondo jo Homa Bay oyud pi maler, nyaka giwuoth ondamo kilomita 7. Kendo nwayudo kama en gima pek ahinya. Omiyo e kinde machien, wasebedo ka wakunyo pige mang'eny e gwenge. Higa 2022 ne wabedo gi chenro mag chiwo pi e wards duto 40 mag Homa Bay. Kuonde mane wanyalo kunye pi ne wakunye pi kendo wakete sola. Kuonde ma pi ne nitie wamedo ke e gwenge. Ka wadhi Oyugis, ma bende en munispa, achiel kuom munispa 5 ma wan go, koro wan gi pi maduong' e tie god wire migoyo ka Atemo, kendo oseke gwenge mag Oyugis e tie god wire kanyo midonje Low Estate nyaka ei boma mar Oyugis, ka wagole Nyadendi Hotel piny mochopo nyaka Kasimba. Kuonde mamoko machalo Kendu Bay, bende koro pi wagolo God Mia mochopo nyaka Kendu Bay. Munispa wa ma Homa Bay kuom kinde malach yande nigi chandruok mar pi, to sirikal mar county government ma Homa Bay yando keto omenda moke pi e gwenge go, ma ka wang'iyo Sofia ma wachop kona Kodoyo ma waluori boma no, wasetemo mondo pi obedi. Mano bende osetimore e gwenge mag Mbita to gi munispa wa mamoko. To chutho kama osekonyowa kendo e kinde masani en